Umedo winjo kendo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV, kama koro wadhi weche mamoko mawuok e kaunti ma Homa Bay, kama wayudo ni miyo moro machiliel makoth osebedo kagoyo kaluwore gi chal marach mar ode kendo ni kod ng'ol mar neno e gweng' ma Sota, ward ma Kochia e kar chung' od bura mar Rangwe e kaunti ma Homa Bay, koro yudo fungruok bang' yudo ot manyien e bwo cheno mar jolo mond liete ma apisi ma jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo timo e kauntis ma Kaluo. Mama Roslida Atieno, ma en jakanyo mar riwruog mine mag mond liete e gwenge ma Sota mong'ere ni Tang' Chon Ber, osebedo kodak e ot marach ma koth osebedo kagoye. Mionero koro yudo resruok bang' yudo ot manyien ma koro biro jotie ka jogo motelo ne chenro mar jolo mond liete wacho ni dwaro mar chenrono en neno ni gisiro mond liete kod jogo eko ma ok nyal e kauntis ma Kaluo. Watemo matek through the program mar Widows Empowerment Program, gibedo empowered, imiyogi some seed capital manyalo konyogi e table banking activities ma gitimo. Seche gogo nitiere groups mosemiyo gik moko machalo kombe, nitiere mosemiyo tents, nitiere mabe osechulnegi school fees, nitie moseger udi kaka sani neno kaendi. Agone erokamano maduong', Nyasaye okonya, Ruoth ukonya jokama, ukonya, nita koth nega, koth ne dwa nega jokama. Jomolo agoni erokamano, aora choni molo piny, wang' be ok nen, wang'a ok nen kata matin. Gima lit ne wach pi, na onge ndalo oro, aonge pi kata matin, ng'ama nyalo kelo na be onge. Nikech wang'a be ok nen. Nyocha onge gi ot, to kaka nochiwo ote, jotelo mag Raymond Omolo ne gigolo thuolo ma gibiro kaendi ma ging'iyo kaka Mama Roslida chalo, ma kanochopo last Wednesday ne gichopo kaendi, ne watemo shughuli ma Mama Roslida otemo yudo ot. Chandruoge ma nyocha okale, nyocha koth goye, mar ariyo nyocha kowe gigene kaendi, oyudo ka samoro imuko ne dhot, ikwalo gigene,